mar piny owacho. Anyalo paro kane wasomo social studies machon ne nikono ni part of government revenue, sources of government revenue and fines and bails. Gich pesa ni kochule judiciary nyaka report to treasury ni ni wachoko pesa machal kama, wakelo pesa machal kama e agulu, kendo pesa machal kama ema waketo e trust fund e aguch serikal. Koro en adier ni magi achiel kuom pes mitiyo go operations. To lakini ka en bail to kata kitiyo kode operations to nyaka keta location mar duoke, nikech bail ok onego bed ni tiyo go marum. Oinjire. Koro ang'eni achiel kuom mago en ni police stations gi court seche moko tiyo gi magi as a way of getting revenue, but wang'e maber ni pesa ni nyaka duogi. Pesa ni nyaka duoki. Koro kata seche moko courts mang'eny tiyo gi weche bail gi mondo gi run some operations with the promise of refund. Emomiyo apani seche moko duoko bail ni dhi maber. To gima nyaka jopiny ng'e en ni wach bail ni ok en gima chon ahinya, nikech ndalo machon bail was a privilege. Matiende ni chon mondo mi bail nyaka ne dhaw ahinya, ok ne en ratiro. Sani en ratiro. Matiende ni sani koteri e court to in gi ratiro mar mondo mi bail. Kendo king'iyo kaka article 49 1H wacho ni koteri e court to nyaka mi bail. Kendo mondo kik mi bail nyaka serikal kata prosecutor kel reasons momiyo kik mi bail. Matiende ni chon